chieng adwa nasom ote makamano wacho maber ma odwa nyiso gandawa we asom ote no kae to angi wach no kaachiel kod wach ni mogik Vitalis Ochieng wuod game karariu nyisa kai ni Joyce Oduo dongo kora asedonjo kodi e twak kan live kodi nyaka giko gima poda penjo na mathoth mata maduoko lokruoge mitimogi pod kanenogi bergi ng'ato samoro kanenogi bergi ng'ato samoro tije ok ne ber e tich mane otimo to otere kama chielo ok ang'eyo sama ker timo magi otimogi ga e yo mane moko bende nogweth oko iduoko gi e tich joma dieri orume e Kenya ni koro maduong' moloyo te joma imedo rwak gi donge kelo pek ne japiny magolo ushuru welo mobiro go e studio bende okosebedo kamiyowa nonro moromo wacho ni gilernwa ma idhi bedo nade kaachiel kod wach ni mogik mheshimiwa kachako kodi apa ni penjo mopenjo no nwadwoko noko winja ne wawacho ni jomokel manyien gi nitie value kizungu wache mabe nitie value magidhi add e governance mantiere sama gimedo value no to nyiso ni service delivery dhi bedo maber ne japiny mano japiny osetimore nade ose yudo gimoro ose gain ing'eyo kwadwang'io na wacho ni kwadwang'io expenses kende to kwang'i benefits mwayudo to okwanyadhi makare nyaka wang'i ni jomobiro gi ntiere gima gidhi kele mesa gima gikele mesa ni to bo nyalo medo revenues mwayudo kata service delivery mwayudo kaka jo Kenya to me an optimistic ni gidhi medo value e governance mar Kenya ma gima wadwa no wacho mano kadwa no walose wasebedo gi PSS e sirikende mamoko ma en jaluo asili ma kosede tai to en gi file mbele ne jaluo wadgi kubiro to kodwa winjo wadwa ni joluo wakoro lokre gi copy from Ray Omolo wadwa ni jaluo kibiro to kineno jaluo wadu nikech wasebudho kwa onge sirikal imiye dakika moko mang'eny nikech wan gi shite mang'eny molo dhoudi moko kata kokineni ofis kanyo tidhi dala ti create a way ma ji nyalo neni go dala ti ting'o weche ma dala ti kelo nikech sirikal ilaro ti yake koro sami lare ti yake ok wadiang'wa yake gi jadhot moro ine minyisowa ni masara dhi kacha gimoro nitiere mondo kinyi kel ne jowa igolo waka wakili wach ni mogik mana mapiyo piyo adwa mana repeat gima asewacho ni jowa modonjo ji abich manyien modonjo gipar ni gidonjo kanyo to wan kaka Uganda wan gi expectations kuomgi kendo akwayo gi mana kaka mheshimiwa osewacho ni kisungu wacho ni take cue gidhi gidware Dr. Raymond Omolo one en gi experience nosebet e sirikal secondly en kukuye mar sirikal to role ne be konye mar coordinating sirikal mondo gibed kode mondo gilan kaka sirikal en gi kaka ginyalo tiyo together mondo gikon turwa mogik en ne joma tindo adoni mondo nyisi joma tindo ni koro giyudo representative gidwar space mondo gibed a decision making table ke gibed ni gigo koko kendo giba sirikal gikidhi e ndara to ji to bete mesa making decision mana kaka doctors be koro dhi obede mesa gidhir machiel kuom gimanyo yierno mondo gibed go e mesa erokamano ahinya Joshua